ndio manager ya Odis Wudarosi. Odis Wudarosi, my manager. Odis Wudarosi, please, wherever you are, just come here and stand behind us. My manager, Maruini. My manager, Maruini, an Angla artist, kendo go thumbe mang'eny kabisa mago Angla. Wabiro kwayo mondo koro Odisomina Rosi. Fwafwaya mondi mos gi mondo wami manager wach. Fwafwaya mondi mos gi. Bas. Yo mit maratari. Koko wacho mathoth, tabro miyo maneche, my manager ne. Manager. Mokwongo mos jogi mondi koni gi nyingi. Koka wanini to what next? Nejo winjo wani luonga ni Beatrice Wendi. Beatrice Wendi? Dengu. Dengu is your father or your husband? He's my father. Oh, is your father? Yeah. Kuro itie kode? Yeah, in pinyalo kaw kata ID gi nying father. Yes. Yeah, it's fine. Bas mani luongo ni manager. Manager Beatrice. Manager mar Odis Wudarosi. Odis Wudarosi. Ang'o mani decide mondi bede manager manyako bande? Kiana neno Odis Wudarosi ne serious. Yes. Kanu biro ira. Yeah. Kaluore gi business amoro manatimo ma computers gi. Yeah. To biro ira ni Beatrice Wendi. Yes. Adwa ni mondi bed na manager. Yes. Tawacho ni aonge wach. Telo yiero. Yeah. Abro bedo ni manager. Yeah. Yes. To iwinjo ka gino seche mitime mibedo manager mar Angla artist. Iwinjo ka mori koso ok mor? Omora kaluore gi jok matiyogo. Yeah. Gin jok ma anyway they are perfect. Og gichanda. Yeah. Yes. To ginene. Jogi. Mai yangu tiyo kosebedo kitiyo kod in gi asedi nyaki bedo manager mar Joang. Koso mai michako. Anya wacho ni kuome and 2 years by now. In gi gare. Iwinjo ka gini onge problem mora yani gik moko everything goes successful. Challenges are there, but not from them. Challenges machalo kaka mage gi mage. Challenges nitie kaluore ni samoro ipango ti. Yeah, oleo. Kionge instruments, kinyal di tich oleo. As a manager, piano leo. Ng'ama ne kelo piano gore piny ma piano ochot. Oleo. Kuri winjo ka tijno mi tich mayot kabisa. To onge gi weche mag soko kia mara poko nyuomi pok idhi katedo mara nini mago to nitie but koro ng'ato kinyal face kanyisi kaluore ni tich ane madhi tich ne midhi tiyo koro iwinjo ka nyakikete gero moro dongi nyakikoni ni be bwana here is not a place for joking do what you koro iwinjo ka gino mori kabisa kendo manyaka sani ang'o manitiere mbele ni ka mipango tarik 14 dwe mar 4? Nakwayo joge wage. Yes. Wapanga rambe mar Odis Wudarosi. Yes. Kaluore na wacho chien ka ni instruments waonge go makare. Yes. Kwa dhi tich chuno ni waya. Yeah. Koro nwadwa na nyiew kata kwa yudo to wanyiew kata piano. Yes. It's well and good. Wangi rambe tarik 14 dwe mar 4 Yes. Wakwayo uduto joma nyalo chopo, those who can support us. Yes. We will appreciate for. You turn to Kisungu. Yes. For those who are supporters, please. Dimbele. Yeah. So we are requesting for that anyway. Yes. So if you guys you can help us. Yes. We'll give you the number. Yeah. Zoom Kapira, the number he will be our MC. Yes. There. Thank you very much. My number I'll give out. Thank you. So we are requesting you wenye wanaweza fika. Yeah. Wafike. Yes. Tutashukuru sana. Yes. May God bless you. May God bless you guys. As you waiting on that day. On 14th April yes. 2023. Yes. To give support to young Angla artists at the Jangoe Center. Opija. Yes. Ukifika hapo Kogore. Yeah. Branch. Yeah. Yes. Una branch, lakini hata kama ni ngumu sana kutembea mguu unachukua boda na 50. Ni 50 pekee. Ni 50 tu pekee. Asikudanganya unalipe 60. Hapo laki Mungu Kiswahili inaingia. 50 tu. Ni 50. Okay. May God bless you. Kenda pani wadhi uyo mang'eny. Yes. Thank you very much. Asanteni sana. Tumeshukuru. Asante.